kawuok kanyo Nyakwaramogi Ajwang' weche mamoko mabende waluonu mabende jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay biro luonwa machiegni mano Ali Abich en rango kaponi jolupo mago mawuok kata jolupo manitiere e gwengego mag Migingo ka bende giseketo okenge makare mag neno ni chieng' mar bende kata chieng'no mar tarik 8 kaachiel kod tarik 9 gichungo chenro mag giduto mag dhi lupo kendo gineno ni giwuok oko kar rombgi mar dhi luto ombulu mano e yiero maduong' mar tarik 9 dwe manyien. Weche makamago gin weche mabende waluonu machiegni kaluwore ni jolupo makamago ang'eyo ni ginyalo chungo chenro margi mag lupo kaluwore ni gin bende kaka jolupo e pacho kae onego bed ni gineno ni gibedo e kind jogo mabende biro bedo yo ng'ala manyime mar luto ombulu ne jotelo mabende gintiere kod geno ni biro kelo negi lokruok e yo makare e pacho kae. Wach makamano ang'eyo ni jafwambo marwa mayudore e kaunti ma Homa Bay